Machiegni Engineer Ramanus Comedy, home of laughter. To Ramanus, makawoni kwayo ma dhoni bando ni ang'a timore? Omera ne bwana we ura kwe ka bwana kwe wiya. Ikwe wi nade? We akwe na wiya bwana. Ikwe wi to wona nyango gini manyi kae. Ne, umdhogi no. Wach nyango no nasetie korago, wach no kadwa wi. Jogo ok bi yuda. Karang'o timore? Jogo ok bi yuda. Bwana ne anyango nyalo biro. Winjo. Aoro ne anyango fair. Ma nyango adala gi aoro ne siling 30. Prabit. Mo adala gi kama ngeni wuotho gi tielo ramo ne dende lito okonyal idhango, okonyal wuotho gi tiende nyako idha pik. Aoro ne siling 50 gimigo lego Singapore. Iwinjo? Kase aoro ne anyango biro madonje ot. Ma dhi ahom ne kangumu adi. Areyo. Ma chwak ne sit rungi gisane peny matekni. Anyango chamo kangumu areyo. Ote. Kasto ni koro kochopo sama koro nego koro chudi sasava. Anyango bokrena ni ke odhi Dwee. Kwani winja an ok adwa ga dhi Dwee. No an ba kone ne anyango Dwee komina ni wacho gima ber kabisa. An ba sagombo ga dhi kuro to pok ane yudo ga yo midhi godo. Lo today yori no me alink mondo wadhi wane Dwee no an ba dhi anego koko chako. Emomiyo kawuoni kwa ma ibungu koni. Anyango chako ywa. Ne kani o kya ananyesa. Ayese ni sibuor makotho ogoyo. Ema biro kanyi. Ni o kya you don't understand. Kya poda timore mo poda le. Tayise ni pala mongolo ringo. Ema dongire me dhogi. Dongana go gima goyo to gima nadwa. Kora nyango ywak ni o kya atiyo kode kana okodwa. Kare gin joge manyi. Jogo ok bi yuda, be kiki ng'is ng'ato kuma antie. In ga dien ok bi yudi. Jogo walo. Ing'ama nyako sama imadho ng'ade chuo nyaka ing'e ni chudo ni bang'e. Ok ni kochopo sa chudo to ni koro kia excuses. Wamor ni neno Engineer Ramanus Comedy. Yud videos wa YouTube Engineer Ramanus Comedy kata TikTok @Ramanus7.